Kenya nyaka higa mar 2060. Mano ma bende en gavana e kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o oloso, to bende chieng' tich adek e kinde mane ipedho ayanga twak makamano bende ne olero kaka ibo bed ka iketo weche e yo makare mar mondo mi wuoth kochako to jopiny kik dong' chien. Adona chakodi Don Bonyi, winjo kanyo ni oganda jo Kenya koro biro bedo ka yudo thuolo mano mar golo pachgi mano kodore kod leka mano mar dongruok mar piny tok higa mar 2030. Jopiny winjo bed ni ng'e ang'o kodore kod lek makamae, nikech inyalo bed ni iwacho ni bo bed ka ikawo pach japiny to japiny ma seche moko nenowa e gweng' kocha to ok ong'eyo hie tiend wachni. Erokamano Joyce, gimoro mo bed ni wang'eyo kabisa en ni higa mar 2000 mano almost higni 26 mokalo ne wan gi miluongo ni MDGs, Millennium Development Goals, mane ringo nyaka 2015, mano mar piny mangima. Kaniloso MDGs, jopiny norobe ni winjo pachgi, to norobe ni winjo pachgi ok Kenya ka kende to pinje duto, mondo ka jotend piny biromo to giwacho ni pinje manwaae magi gigo ma jopiny wachonwa ni mondo kete dongruok ma piny mangima. To mano nokotimore maber. Ne jotend piny gi jolony ema nodhi olosonwa gino. Karomo 2015 to kendo nochako olosnwa moro mar piny mangima miluongo ni Sustainable Development Goals mar higni 15 kendo machopo nyaka 2030. Koro yudo ka piny mangima be gik piny mangima go jopiny orobe ni jopachgi. Mano tiende ni Kenya ka orobe ni winjo pachwa, to jowa madhi oko dhi wacho ni jo Kenya nyo wacho kama. Kidogo Afrika ka be nitie gimiluongo ni Agenda 2063 ma pinje ma Afrika te be noriwore moloso mano, to mano bende pach jopiny norobe ni winjo. Tiende ni Kenya ka norobe ni kawo pachwa kapok olos Agenda 2063. Koro kawo pach jopiny ok en gir Kenya kende. Sa asaya mitimo gimoro mar dongruok, obed piny mangima, obed Afrika ka, pach jopiny orobe ni kawo. To pok wanene kuma jotendwa kadhi oko wacho ni nyewa romo gi jopiny, to magi gik manyaka miyowa. Kiduogo Kenya ka, gima koro waluongo ni Vision 2030 ni, ji mang'eny ok ong'eye. Tiyudo ka higa mar 2008 kane Vision 2030 ochakore, bende orobe ni kawo pach jopiny, to noko kawo pach jopiny malong'o. Koro sani wasebedo ka Vision 2030 ni samo bedo implemented, to itimo gimiluongo ni medium term plan. Koro bang' yiero, sama sirikal loso mpango ma higni 5, to orobe ni kawo pach jopiny kendo tiloso go mar higni 5. Koro sama chimo 2060 ni, pok onego bed ni waringo wacho ni wadwa kawo pach jopiny kapok wang'iyo ni to kinde mokalo ka wasebedo kwa kawo pach jopiny nang'o. Kwasebedo kwa kawo pach jopiny, to rem ni kanye mondo koro sama wadwa kawo pach jopiny e wach 2060 ni, to onego bed ni time maber. To gima omora kabisa en ni sama koro wawacho ni dwa kawo pach jopiny ni, jatend piny owacho ni magi biluongo ni the People's Project. To kaka nyo wache no, to coincide tich adek Parliament